peso kete one pool pesa ni kikti kode kaka mar siasa identifying the youth process ni timiyo machal nade wani turu madaika par kene dote koto ukacha kogi onyango mowuok Siaya upenjo ni how do I identify these youth groups kendo watimo nade ne wachako gi Homa Bay, wan Kisumu, wadhi Siaya kendo wadhi Migori, wadhi timo counties wang'wen tetetete mani kaluo. Gima watimo en ni wabiro in a certain county. E county ka county nitiere vijende mangi maino kendo mangi mbi. Mosebedo katimo kata kobedni siasa kata kobedni ohala nitiere gik magitimo kanyo. So one of the things mawatimo ni identify vijende mawuok from those counties kendo mawuok at sub county level manyalo bedo ni gin gik moko magitimo kata programs magisebedo ka giran make youth empowerment. Iro gina ji apply utimo poll moro jo mabiro kaka mani ni tamu chemelel oktim kamano watimo kama koro ka wadhi Siaya wan gi joma ni Siaya wan gi youth programs ma already are existing in Siaya so one of the things ma watimo in partnerships with already existing groups man kanyo ineno. So once we partner with these people, then joma ni Siaya kanyo wach kata in game constituency, then they are the ones magi they identify no ni we have these groups awards makamagi. Is it possible mondo wa partner with these groups? So by and large it's still a referral process. Nyaka wa distinguish gini nikech nawinjo ka onyango nyalo bedo ni chache